Kopogore gi mano, jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni giseyudo buche 19 mag kuo mar penj KCSE e gwenge mag Nyanza, Rift Valley kod Eastern. Buche go riwo bedo gi simbe mag ong'we yamo, mwandu ma ok opuodhi e centers ma itime penj, neno otese mag penj ka sa penj podi, kod jogo ma wuondore ni gin jopuonjre. Buche go duto Ogamba oyango ni itimonegi nonro. Kaka Joyce Oduor lero, Ogamba bende okwedo weche maliekore ni sirikal omenda mag somo. Ndalo 5 kende mag timo penj mar KCSE ma indiko kata theory mane ochakore tarik 3 dweni, buche mag kuo mar penj medo nyiedhore lela. Koloso e boma ma Machakos bang' telo ne chenro mar yawo container mar penj, jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni giseyudo buche 19 mag temo kwalo penj e gwenge mopogore opogore e pacho ka. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. Ogamba olero ni buchego oriwo yudo simbe mag ong'we yamo e centers kama itime penj, joma wuondore ni gin jopuonjre madwa timo penj e kin buche mamoko, koyango ni okwach kich osemako ji maderom 22 ma itudo kod kuo mar penj. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure, and impersonation. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopied materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. Olero ni sirikal mapacho ka kokale migao mar somo biro kao ondamo mager mar chik ne ng'ata moyud ka temo kwalo penj, ka sikunde moyud ka kwalo penj bende biro kao ne ondamo mager. All reported breaches remain under active multi-agency investigation, and appropriate sanctions including result cancellation and possible center deregistration will be enforced in accordance with the NEC Act. Ewi weche maliekore ni sirikal omedo omenda mag somo, Ogamba owacho ni ote mane ochwal manyiso omenda ma onego chul higa mabiro oken medruok moramora, kolero ni sirikal biro dhi nyime gi chiwo omenda mag somo kaka pile, kama jopuonjre madhi e senior school ibiro chiw na 22,240. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Remember, the guidelines that we released referred to the Kenya Gazette of 2015, which stipulates the fees that is payable by all categories of our schools. So no fee has changed. The structure of the fees has not changed. The amount of capitation has also not changed. We are paying 1,500 for primary, 15,000 for junior school, and 22,240 for senior school or for secondary schools. Jatend migao no mar somo bende ochiwo ler e wi achiedh nade mikelo kod koth machwe e gwenge mopogore opogore e pachoka, kowacho ni ka gitudore kod migao mar arita kod migao mochung'ne masiche ma apoya, giketo kuonde mikao penj machiegni kod kalapapla mabiro konyo e ting'o penj. We continue to monitor weather conditions affecting some parts of the country. Floods, damaged road networks, and access challenges persist, particularly in northern and western regions. Working alongside the Ministry of Interior and Disaster Response teams, we have established temporary collection points, enhanced security escort routes, and deployed helicopters to ensure all examination materials reach their destinations safely and on time. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kawadhi nyime en jotend arita e kaunti ma Homa Bay